Oyi morenyi kwa Ramogi no kamana nyako mkete Ramogi TV kanano kanya sayo iye no machako duge chendu maro imoreka wanka endigi Elizabeth Otieno Nyarugenya mwalimu teacher kaka jaloko marwa bange ebuch jopiny wabrogoyo mbaka gi Charles Owino jakanyo mar UDA to gi Honorable Eddie Okech Senator ma Migori wadhi penjo gi penjo into UDA ni omuoch koso oyo gimomiyo penjo mano waseneno ka nitiere duokruok moro e kind jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua gi jood bura mopogore kawuono adhi nyisi story no bang' dakika matin mondo ine ane gima nodhi mbele kawuono to kata kamano kaka pile anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango. It has come to my attention that certain individuals have shown blatant disrespect to the party leadership, including the presidency. This behavior is unacceptable and will not be tolerated within the UDA party. Tungni medo muomo duond bura mar UDA ka jagoro maduong' Cleophas Malala obwogo kao okang' mar chik ne jotelo makiro weche. Riwruogo kinde mapacho ka endi kod kembe mamoko nyiso luoro ni paro mar chik mageto medo usuru biro hinyo jo Kenya kaponi okadhe kaka en sani. Koro wacho ni sirkal onego bed tiyo gini moro makare ma ok gigol ji shida kendo giketo ji shida. Onego bed ni goli ot titeri kuminyalo dakie yo malonga ka dhano. Wach human being nyaka warang ngimagi. Joked ne ratich oganda oseyo chenro mar muko udi madhi nyime madhare ka giwacho ni itime e yo mar rocho ratich oganda. Wachaka ni weche mag siasa ni tungni omuoche duond bura ma UDA ka jagoro maduong' Cleophas Malala bendo golo siem ne jotelo machwalo ywaruok. Jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi onyiero siem mar Malala bang' ka en bende ne omiye siem ni owe diro weche mamulo jalup jatend piny Kenya. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga bendo buogo mar neno ni Malala ogolo ke ofis. Auka mar siasa e duond bura mar UDA ne onyono okang' machielo bang' jagoro maduong' mar duond bura no Cleophas Malala golo siem mager kapino ne moko kuom jokanyo mage. E barua mare, Malala oketo etago maliet jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba, gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga kod jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi kuom kiro weche mag achaya manyalo kelo pogruok e UDA. Giteko mare kaka jagoro maduong' mar UDA, Malala onyiso jotelogo ni ibiro kawo negi okang' mager ponono ni ok gikungo dhogi. Your recent conduct has not only undermined the party's unity but also disrespected the leadership that you pledged to serve. Let this be a stern warning. Desist from such actions immediately. And we are saying that should this behavior continue, the party will take disciplinary action against the above-mentioned members. Boka mar Malala okoch wada jotelo moyier kende e kinde mane odhi nyime kendo siemo jatend migawo mar jotije sirkal Moses Kuria kod nyawadgi mar chenro mag wuoth Kipchumba Murkomen. E oboke mare, Malala onyiso Moses Kuria kod Kipchumba Murkomen mondo ogwe tao ka ok ginyal chomore tir kod tije kaka jotend migepe e sirkal. Your primary responsibility is to serve the people within your docket. Should you wish to engage in politics, you are welcomed to resign and join the political arena. Magi biro e kinde mayuarok e kind jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne oyangore e lela e kaunti ma Uasin Gishu e juma mokalo e kinde ma Gachagua ne osoko wang' jotelo mag UDA ma owacho ni osebedo kanyise achaya. There are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nyinyi. Ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na sasa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine. Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Malingling mara Mogi TV yango ni thoth jotelo mag duond bura mag UDA mawuok e gwenge mag Masawa osejony kod Gachagua
kaachiel gi kit telo mare. Wachore ni jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ok mor kod okang' mar Gachagua chunogi mondo gikal kuome e thuolo moro amora ma gidwaro neno jatend piny William Ruto. Jotelogo onyonore ne ok gibiluwo chik makamano ka giluwo ni Gachagua onge kod lony maradhai e weche mag siasa mar golo negi chik makamano. Moko kuomgi lero ni Gachagua ne obedo jaod bura kuom thuolo mar tam achiel kende kipimo kod moko kuomgi ma osebedo jaod bura kuom higni mathoth. Maling'ling marwa bende yango ni kaluwore gi mano, mbi mar Gachagua e gwenge mag Masawa e kinde kod jaod bura mawuok e gwengego osedok piny, gino ma omiyo odong' mana kod jaod bura adek kende kuom jotelo maromo 60 mawuok e gwenge mag Masawa. For 2 years unabuli kila mtu, hii kaunti ndo huyo, hii kaunti ndo huyo. Unatajwa wiki moja unazama, unalia. You know, bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu sijui wapi. Mabiro e kinde ma oboke mar Malala oyudo kwet mager kowuok kuom Oscar Sudi kod gavana Manyeri Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, achiel kuom josiasa machiegni kod Rigathi Gachagua, onyiero oboke makano ka owacho ni Malala en andhoga. Nobody elected him, and yes, I think I would want to say that Honorable Cleophas Malala, being in the United Democratic Alliance as Secretary General, is just like a square peg in a round hole. It does not fit. Ekor kakore, Oscar Sudi to ne ojaro Malala kaka MCA mane omed ngas ma ok nyal miye CM. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno kaka tudruok e kind jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua dhi bedo e kinde ma gidhi romo kuom thuolo mokwongo chieng' tich ang'wen e nyasi mar alam ne pacho kae kaachiel gi nyasi mar Madaraka chieng' Ngeso e kaunti ma Bungoma. Madhi bedo thuolo mokwongo ma jotelogo dhi romo bang' Ruto duogo pacho kae kowuok e limbe mare mar piny Amerika juma achiel mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Tungni mar siasa ne mang' nogo e mbaka e buch jopiny, lakini sani wadhi ane mbele gi weche manyien ni riwruok mar Okinde ma pacho ka LSK okone komiti mar od bura marango weche mag omenda pacho ka ni paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 nyaka 2025 biro hinyo jopiny kaponi okadhe kaka en sani. LSK mane ochiwo nonro mare ne komiti no wacho ni paro mar chik no biro medo usuru ne mwandu ma jo Kenya tiyogo pile ka pile. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa ler mar wachni. Chenro mar konyo pacho gande wi paro mar chik mar omenda mar 2024-2025 medo mako mach odiochieng' mar ariyo bang' riwruok mar Okinde pacho ka LSK omuoch kendo kone komiti no ne oikre rakore kod buche do makwedo medruok mar usuru kuom chiemo kaka makati to kod modhi mag tedo e kinde gik mamoko. Our proposal as Law Society is that piece of proposed amendment be rejected in its totality, because it doesn't meet the legal threshold under Article 24 for its limit. Joket mwandu oywago kang' mathuolo mar tije, to kod ohala biro hinyore godo ka komiti no isundo mondo nen malong'o kapok oloso report mibi piedhne od bura jumbe ariyo mabiro. The automatic measures that employers will do is to, cut off excessive baggage that comes with the cost of doing business, which means that the people who necessarily will have to suffer are employees. In our view, the tax treatment of this Kenya should be as it is now. Let them pay for their own taxes under the normal tax rates. Let us not impose an obligation on those platforms for them to withhold the tax. And I think even locally we have enough mechanisms to ensure that these individuals pay their own taxes in Kenya. Jakom komitino Kimani Kuria wacho ni komitino goyo tamsi kalore kod weche mopedhne kendo suru miget jugi kuom wegeche kadek redhne mauta kaka yor chiwo fungruok ne weg nyamburko. Proposal from several stakeholders that maybe what if there is a small adjustment to fuel levy and where now everyone pays across, and instead of making it like a tax to motor vehicles. You're talking to investors and telling them what kind of a government we are, where we can quickly change tax incentives after we've already lured you to make your investment into the country, and that is quite negative. Kamitino osingo nywando paro duto mag oganda
Lipot kata odoko ni kamitino isoko kuom rem tie ler kod adiera eka pach oganda. There must be deliberate efforts to make sure we clean up our tax expenditures. But at the same time, when trying to clean up our tax expenditures and make sure that some products are, for example, zero-rated or exempt, that benefit is actually transferred to the consumer. In addition to that, there are some sectors that should be and must be protected. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jood bura koro keto paro mar medo siling milion 30 ni chenro mag dongruok mag kuonde chung' ute bura mebwo agulu mar NGCDF. Jakom komiti mar budget Ndindi Nyoro wacho ni kar od bura ka kar od bura biro yudo e kind milion 180 gi milion 220. Nyoro ne oloso bang' tieko chenro mar kawo pach jokanyo, bende osingo ni omenda mag chiemo ne jopuonjre sikunde bende nyaka ketie budget kendo ketne bilion 3. Tumeweka pesa ya school feeding program, itaendelea bila tatizo lolote, kwa sababu wale watoto wote wanaenda shule, hata pahali ambao kuna shida ya chakula, hao ni Wakenya wadosi wa kesho. NGCDF, as you know, is a share of the revenue that we collect as a country, and therefore consequently every year it goes up because of that. And in Kenya now, every constituency will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year, because it is differentiated through the number of votes. That is why it is not possible to give the exact figure. Riwruok mar weg tije pacho kae FKE ogolo ywak ne piny Kenya ni osebedo kod lwasi marach mar ohala kaluwore gi medruok mar osuru manobedo bang' keto e tim chik mar omenda mar higa mokalo mene 2023 ma nyaka sani osemedo nengo mar timo ohala kendo duoko chien thuolo mag tije. Maende no yangi gima ne en jatend riwruok mar joma ndiko ji e tije Federation of Kenya Employers Dr. Habil Olaka ma bende oseyo tend piny Kenya kuom kelo midhiero ne kembe mapacho kaendi kendo keto ngima jotije kama tek. FKE noloso e kinde ma bende ne giyiero jatelo manyien Dr. Gilda Odera ma dhi tayogi. Lidio Keyo miwaler. E romo margi mar 64 ma ibago higa ka higa, riwruok mar weg tije mandiko ji tije pachoka Federation of Kenya Employers FKE oseo piny Kenya kuom chido lwasi mar ohala kendo oketo piny Kenya kaka piny mar chiemo gi keti mohala. Kenya's stock market faced severe setbacks, becoming reportedly one of the worst performing globally. We emphasize the importance of living within our means as a country due to our limited resources. Riwruogno wacho ni kata obedo ni ne gibedo kod romo gi piny owacho mar chwalo ywak gi ewi meto mar osuru, to piny owacho ne ok odewo ywak gi kata matin kendo ne oriemb jokanyo mag riwruogno e board mane twak ewi meto mar osuru no. We as a federation, we went out very strongly and gave our views to the parliamentary committee that is discharged with the responsibility of reviewing the finance bill. Not all our views were taken into consideration, and this year is no different. We're actually making a contribution because we have private medical insurance schemes, and actually most of our staff don't go to the public health facilities. They don't claim NHIF as it was then, as it is now, but that's growing unless they are hospitalized. But I don't think the government was happy because eventually we were removed from that board. So that's the price we paid for getting you shielded. Eromono, riwruogno otimo lokruok e telo mare kendo yiero Dr. Gilda Odera kaka jatelo mokwongo mamiyo nyaka ne chak riwruogno higni 65 mokalo. Gilda koro kawo kar Dr. Habil Olaka ma osetawo riwruogno kaka jatelo kuom higni 4 mokalo. An gi mor mang'eny ahinya nikech after 65 years sani koka ane the first mama kawacho kamano. King'e tiji, tim tiji gi kinda, tim tich maler, to ywa mine moko ywa nyiri moko ipuonjo. Nikech kwa puonjore kamane kaka wagerore. Adwa mondo wane kaka wanyalo tiyo even closer gi jo board. Adwa neno kaka nyalo ywayo businesses matindo
moluor join membership. Wendo maduong' e romono Dr. Julius Kipngetich okweyo weg tijego mondo mi okaw okang' mar manyo yore loso lwasi makare mar ohala kendo yoyo joket mwandu e pacho kaka yor keto Kenya sulwe e kind pinje mag Afrika. Ka bende oseo piny owacho kuom chuno ganda gi chudo mar gedo mar udi mane ogonyore kowacho ni sirikal ne oko paro makare e wi okang' makamano. So I would like you to be the greatest voice for private sector. There are other voices, remember, which filled your vacuum, you created a vacuum, okay? Others have then taken you as competitors rather than collaborators. Okay, geographically we are in Africa, but how do we then position Kenya? I would like FKE, the new president, to figure out this. I can be part of that team, I can help. Riwruogno keto ayanga moko kuom okenge mag dhi kawo mag tawo riwruogno kuom higni 4 mabiro motisi ni 2024-2028 strategic plan. Now the biggest task is to implement it. That's always where the rubber meets the road, implementation of a strategic plan. Bang' piny owacho rem kawo paro mar weg tije kotenre kod chik mar omenda mar higa mokalo pod giramo ni gibiro medo chwalo kwayo margi. Piny maduong' Nyakoro Mgajwang' ni to bende ibiro winj kwayoni gi piny owacho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonj mag JSS onyono kar tiendgi ni ng'anyo margi dhi nyime nyaka chieng' duol mandiko jopuonj e tich en TSC chul gi gopgi kendo ndik gi duto e yo mongirore. Jopuonj go kane kawuono nobago ng'anyo mar tipo nyaka e log tich mar TSC oramo ni ok gibi yie mondo TSC ondik jopuonj moko to we moko oko. Kaka Simprose Okinda lero na jopuonj go bende seyo TSC kuom rem luongo gi e mesa mar twak. Jopuonj mag JSS nobago ng'anyo mar tipo kawuono e boma ma Nairobi. Ng'anyo no nonyoko jopuonj mawuok e counties mopogore opogore kamoting'o Tharaka Nithi, Meru, Kiambu kod Mombasa. Jopuonj go nochako ng'anyo margi e Tesen, Nyamburko ma City Park nyaka e log tich mar TSC mantie Upper Hill. Jopuonj go mag JSS oseyo TSC kuom rem miyogi obok mag ndiko gi e tich e yo mongirore kata obedo ni budget mar ndiko jopuonj to od bura osepuodho. Gitamre wach ndiko jopuonj moko kendo weyo moko oko. Confirmers and compensators. Tafadhali, tumeona muna address media. You are supposed to address teachers. Tunasema hivi, we were not 26,000. We want to remind you, you employed 46,000 interns. And that is why we are saying, confirm all the 46,000 interns. There is a circular, an official circular that we are waiting for. And until that circular for confirming 46,000 teachers has arrived to us, then we are still at home. And we want to pass a message to the parents that TSC and the President Ruto are killing their children. That is a generation wasted. Jopuonj go ywak ni kata bedo ni gisebedo ka ging'anyo kuom dweche buora sani onge ng'ama dewogi ka gidwaro mondo jatend piny William Ruto odonjre wachni. Sasa vile rais amerudi na tunataka kumwambia kwa kauli moja kwamba walimu wa JSS pia wao washughulikiwe vile alipanga mkutano ya watu wa Mogoka. Na jambo la elimu nchini Kenya limechukuliwa kama msaa. Mambo ya Mogoka inatatuliwa within 2 days. Mambo ya education watu hapa Kenya hawana haja nayo tena. Jopuonj go mano monjo log tich mar TSC Nairobi oseyo barua mar riembo jopuonj mang'anyo tich ma TSC nooro ne moko kuomgi ka giwacho ni TSC nosekwedogi. Antonina Lentoi John tunajua kwa hapo juu aliandika affidavit kotini na akasema kwamba we have no employer-employee relationship with TSC. What we are saying is, what are the show cause letters for if we have no employer-employee relationship? E chak jumani, komiti mar od bura e weche mag somo nolero ne komiti mar budget chenro mar ndiko jopuonj 26,000 masani ondiki kaka interns ka jopuonj ijiwo mondo kaw tijego. Ok wanyal ng'ado ni kik ndikgi nikech ka ok ondikgi to pesa ni be wakia kumidhi tere. Olo ndikgi to mondo wapush magibed P&P kar bedo oko nikech nyithindwa bende sani sandore onge joma puonjogi. To chairman mar budget ma Dindi Nyoro be nokwayo TSC mondo omigi budget estimates mar 46,000 gikopono nigi P&P. Tiende ni oseneno rot moro minyalo gole pesa mondo jo intern gi bende wandiki kaka P&P. En wach mosir kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu malero ni migawo no ni kod chenro mar ndiko jopuonj JSS duto e yo mongirore e higani. JSS teachers, you are aware that
that almost 100% of them will be taken over as permanent this year. I think they are doing their second year. And I think there is also a court ruling which has been able to come out this week. We will be able to look at it and the implications of that court ruling as we make a decision as to what is to be done. Also there's Nyakoromo gikore rito to en ng'ano mabende biro mbalo wang'e mokwongo e kind duol mandiko jopuonj mano Teacher Service Commission kaachiel koda jopuonj mag junior school manitiere ng'anyo gi e kinde ni. Ka kamano jopuonjre pod biro medo sandore e klas. Kowuok e apisi maduong' mar Teacher Service Commission ne Ramogi TV nyinga Simfros Okindam. Kaluwore gi kum mar Muguka mane okete kaunti ma Mombasa, ywaruok ne omuoche kind jo ohala kod apisas mag kaunti no mane temo chungo nyamburko moting'o Muguka mondo kik donji e dho wadh Nam Chumbi, ka giwacho ni pok giyudo barua manyiso ni sirikal koro puodho ohala no. Achiel kuom apisas go mano yudo hinyruok e ywaruok ma kamano koro yudo thieth eka weg ohala to dhi nyime gi uso e chiro ma Kongowea. Ma endi en bang' chuno apisas mag kaunti no mondo gol nyamburko no mane ogeng'o apaya no maduong' mar Mombasa kadhi Nairobi. Bang' ywaruok ma kamano, nyamburko no mane oting'o Muguka ne oduogo yawne modonjo e boma mar Mombasa. Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi, imwagwe mpaka ionekane kama takataka. Kutoka nisaliwa tulikuwa tunakula Muguka huko, hakuna ambayo imeharibu. Muguka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni Muguka. Kusoma ni Muguka. Mimi mwenyewe nimesoma na Muguka. Babu yangu alisoma na Muguka. That's what the you more about your dugo to wango chimanyien mobro kelo irika indiana kama makamu wacho ni Trevor sama election ma UDM which not wanjo ODM wari retreat to wari group to abro advance no kan tiere kendo machielo ka ndi Evans Asio main architect wacho ni Trevor Ramogi biro maler kendo miwa gik moko kaka timore wanini maler kan gi Lovina Asio kawan Karen mano architect Evans Asio ero kama na inya kumkitira Ramogi TV ka dugo bang daka moko machuok kigudhi mabora inya. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. I wish I could have soft and glowing skin. New Geisha Black Soap with activated charcoal to give you soft and glowing skin. New Geisha Black Soap and New Geisha Moringa. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Gonga ushinde
chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi moko kuom jodak e kar dak ma Mathare dhi nyime gi kwano lal mathoth kaluwore kod chenro mar muko udi magi ma itayo kod piny owacho mamalo. Kata kamano, jokanyo kwayo ni mondo chenro no tae yo malong'o kaluwore kod dwaro mar ratich oganda. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth kowuok Mathare. Tinga mar Omeko podi ne onyonore e alwora ma Kosovo e kadak ma Mathare. Oganda ma yande odak e dho aora kendo ne paro ni tony kinde koth mapek ne ok nyal geng'o pi wang'gi kaluwore kod kaka kuonde jot magi ne idhanjo gi tinga. Mary Kanyuri higa mokalo ne olalo ode alwora ma Portland manie Mavoko e kaunti ma Machakos dweche 8 bang' biro chako dak Kosovo kae kendo midhiero mar muko udi ne ojuke. Hapa kuligawa na serikali siku ya Moi, wazazi wetu ndio walipewa huku. Sasa mimi kurudi huku nikaona hapana, ninunue huku. Huku mimi nimefanya kununua juu kulipeano free. Wenye wako hapo wanajua. Serikali ya Moi ndio ilisettle watu huku. Tena kujikaza ile deriblade yangu hapa kununua tena ndio hizo ametoa. More than 40 rooms hapa hakuna. Mimi naona kweli serikali imenifinya sana. Maloyo kuonde jot gana 10 gi sani oselwar piny kendo gino oketo jodak go kama tek mokalo. Chenro mabende sirikal ramo ni onge dok chien nyaka gine ni ng'ata modak e dhaora onge kinde mabiro e alworani. To ka ne pok omukwa, ang'o ma mondo ne luongo community members mondo bed piny, at least mondo wariw paro mondo wang'e ni kimukwa titero wakanye. Sani omukwa, nyithindo okere ok dhi skul. Mine ninde pap gi nyithindegi. Wantie gi jok mong'ol makata kuma gidhiye onge gige okethore te. Kuma dake sani omuko onge kuma nya dakie. To wan vijana kaka wan ka sani onge kuma dwaninde kama dwa gi onge. Koran kai kora kwayo ka gidaro ji to gitero kama fudo wos kama ntiere kwa shobe kwa nyadar kono. Ruto hajafanya hiki kitu na mpangilio kabisa. Hizo 10,000 nasikia akisema zimepewa watu wadogo sana, ni kama watu wake ndio walizipata. Mwanzo napo tukiuliza watu hajapata hizo 10,000 hata mkiuliza ni kilio tu. Kata kamano chenro mar muko udino ne obedo hayuni rowere mane ni alworani ne giriwore ka gikwanyo mabede moti ya wiye mana kaka ne gilwar piny. Kaluwore kod kaka chenro ni osebedi ka itayo, piny owacho osebedo ka iseyo ka isunde ni gidewo jopiny kinde chenro makamano. Riwruok mochung'ne kendo ratich oganda mar Kenya Human Rights Commission ne ohum ni oganda ahinya to mine kaachiel gi nyithindo gi sani kale matek. Onego bed ni goli ot titeri kumi nyalo dakie yo malong'o kaka dhano. Wach human being nyaka warang ngimagi. To wacho kaka Kenya Human Rights gino onego bed ni tume in a humane way. Okwatamre mondo kik moko utegi, lakini otumgi in accordance with the laid down human rights principles. Wakati ambapo unakuwa ama unakuja kubomoa mahali ambapo pana watoto, mahali pana wamama na wazee na watu ambao wana ulemavu, ni vizuri wapatie nafasi waweze kujipanga. Shilingi 10,000 sio pesa ya kupanga maisha. Nakwambia already watu walikuwa affected na floods. Floods nazo zilibeba kila kitu. Nyumba, kila kitu mtu alipoteza. Sasa nikikwambia na kupatia 10,000 alafu nakuja kukubomolea maisha, hakuna kitu 10,000 inasaidia mtu. Seche matinga mar Omeko ni medo ywak ka muko udi mag jogo modak machiegni gi dhaora ka kaka jopiny bende medo ywak kaluwore kod lal magiyudo e okang' mane piny owacho ni biro kawo mar neno ni oganda modak machiegni gi dhaora ogol kendo dak mabor mita 30 kod dhaora. Eric Owenga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Joriemb apiko e boma ma Homa Bay ni kod luoro mar boma no bedo yuago rochruok mar arita kaluwore gi monj ma jomaundu monjogigo. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, monj no osekelo tho mar jobodaboda moko kendo apiko buora bende osekwal.
Joriemb boda e boma ma Homa Bay kod alwora mare osebedo ka ywago rochruok mar arita kwe sekta no kaluwore gi jomaundu moko ma sani koro tuch monjogi kendo mayogi apikni mag-gi. Ma en bang' kachiel kuomgi mowuok e wuod malambo e kachud bura ma Suba North ne jomaundu monjo dalane Otieno ma onege kendo kwalo apikone, nek manomiyo jopiny ochako timo apedha ne jomaundugo eko, apedha manoweyo konega cheji 3. Jomaundu nyicho dhi modhi nyaka e ode, modhi mogoye mochweyo tho, aeto gikawo nyaka pikone magiripo nyaka jaode. Omiyo owacho kaka jo sekta mar jo bodaboda ni ok wamor gi gik mosebedo katimore, kendo wakwayo ni wan kaka jo bodaboda wakwayo ni mondo wayud arita maber koa kuom sirikal. Wadwaro justice nikech wambe wan achiel kuom jowa monego bed ni bedo gi ratiro mondo sirikal omiwa arita maber, kendo wakwayo ni mondo family mar ojokosore mondo yud justice kendo giyudi kaka gibiro winjo kaka wach wuodgi biro gik mos gisewito. Kombe mayie ndiko ji e grube gi mobiro kaka new members, kindly please make sure ni ng'ama da biro e grubi ng'ano biro gi barup chief mo adala gi madhi bitisha ni ong'e ng'ani mobed gi nonro ne maber makata gimoro timore to nyalo ng'ato nyaka dala gi we kawa ng'ato ne ndiko. Telo mar bodaboda e boma ma Homa Bay wacho ni sani kod dwe achiel ka jomaundu osemayo gi apikni 10 ka jowetegi 3 bende osenegi kod nek makoch bang' mayo gi apikni gi. Kawuono ka wakwano jo bodaboda mosetho e dwe ni kende gin dhano mang'eny madhi mana 3, apikni moselal to ohinga 10. Koro wakwayo ni polis nyaka donji mondo oti machiegni gi sekta ni mondo rit ngima jo bodaboda. Jo bodaboda nigi ratiro mar ringo kamanyo pesa kaka jomamoko. Jo bodaboda nigi ratiro mar dhi kamoro amora e Kenya ka nikech nitie polis monego bed ni rito ngima ng'ata ma ja Kenya. Mar ariyo, stage moro amora machakore Mabei kama ok opuodhi gi social services to kod leadership mar this sector ok wabi yie mondo bedi. Koro king'eni chako stage moro kama ok wayie mapok wapuodho to chak chon mondo iwuogi, kech stages ma ok wang'eyogo emipande jok maricho. Giwuondo ni giriembo apiko to kare gipondo mondo gichiw report mar nonro mar jowa mondo yud jowa mondo jokuoge onegi. Giwacho ni sekta mar bodaboda ema sani koro ndiko rowere mathoth ma bende tiyo matek mar yudo apikni ma giriembogo eko, to jomaundugo mayogi e yo ma ok owinjore ka gidwa ni telo mar arita kwe kaunti ni oresgi e lwet jomaundugo. Pikipiki sani beche tek, ogik 300,000 olawo bech gari. Koro ka ng'ato nyalo bukore gokinyi ni itiyo matek to gikone to ng'ato ma pikipiki yo machalo kamano ok owinj maber ahinya. Sani samoro nyalo nindo makata chiemo kichiemo mondo chul pikipiki to kichiwo gokinyi yudo ka pikipiki ni onge. Koro wakwayo arita kwe mondo mi okonywa. Mar ariyo wakwayo jogo wa mariembo pikipiki mondo gibed ne akicha. Kopo ni nigi pikipiki kidak e lande, we kaw pikipiki ni we lande ochiel. Make sure ni so pikipiki yot makata ka kome manindo oko to komo nindo oko to pikipiki obed e yot. Telo mar arita kwe kaunti ma Homa Bay okoni gidhi nyime giluwo wach monj masani kotimo ne jo apiko e kaunti ni, kata kamano ne gikwayo jopiny mondo were kod tim mar kawo chike lwetgi ni ginego jogo ma gichechgo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Joala ma Uhuru Business Park e boma ma Kisumu koro puoyo kang' ma chiro nosegoyo kotenore kod weche mag ohala ma yande neno midhiero mopogore opogore. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. Kuom kinde ywak maka kod kacha ne mienjo bang' ne yawo chiro ma Uhuru Business Park mane oger manyien e boma ma Kisumu higni 3 mokalo. Ma e chal mar chiro ma Uhuru Business Park gie sani. Stonde medo gerore manyiso ni kwan johala mamedo dhi e chiro no mondo timo ohala dhi malo. Jola mopogore kamoting'o mag magawa nyalo buonjo matin nikech sani jonyiewo donjo moromo moloyo kaka chon. Chien kucho no waywak ahinya nikech ler ne onge, pi ne onge maber, customers ne onge, lakini gi seche makamagi wan wadhi mbele gi tich kendo tich ok dhi marach ahinya. Kaka chon mbele ni kucho chien kucho chono wan gi shida, ibiro gi chiemo itedo iketa kanyo chuni ting'o chiemo idogo ot. Sani watemo customers biro, nitie ji mang'eny moseng'e ni wantie Uhuru Market ka. Kwa jowetena no Uhuru Market ka bi uru mondo wati uru gimora mora nitiere maber, customers be donjo. Kidwaro kienyeji bi Uhuru Market, kidwaro cereals bi Uhuru Market, bi negi wangi to parking bende wan go gimora mora iko sambamba. Kotelne gi kod jakom mar chiro no
Gijiwo johala mondo were kod siasa ewi wach daro ji mondo odhi otim ohala e chiro Mauru Business Park. Ji manonego bed ni donjo ka ne en karibu ji 3,000, but kwa sani approximately mawan go around about ji 600 wala 700. Gima kwayo johala ma Kisumu giwe luor gibed gini gidwa timo ohala. Kech siasa osebedo mang'eny, jomoko dwa nogo siasa to gin johala. Johala be koro dhi odonjo, moko nitie modonjo siasa mok nyal timo ohala. Joma pod wacho ni Uhuru Market ok ti, ok ang'e ni gintie Kisumu mane, lakini Uhuru Market tiyo, otende mano Uhuru Market tiyo te kendo gitiyo maber. Kendo customers oseng'e ni wantie ka biro chiemo. Akwayo johala duto moanda swehra manie ndara maringo koni gi jo county government. Biuru mondo walokuru. Chieng' moro bro chopo chieng' mibro yuaga ng'eto ko mibro dhie onge. Kwayo mar jonyamlori gi jo Garissa Lodge already gin joma nosobiro kamano gedo maber, kendo most of them gin gi ute ka makata gin gi wegi ging'eyo. Akwayo gi duol mamuol. Ng'amo magi ot onge, gin gi wegi gi jipanga mondo gibi. Biuru mondo wati, mondo telo bed, mondo Uhuru Market obed gimoro. Kwayo gine sirikand county koteno kod bero yore ohala machiro Mauru Business Park mane gedo mare ne omuonyo omenda mar $800,000 chalo kamae. Akwayo county government ni kik giluor pango town. Gipang town nikech wadwaro ni mtokni mag matatu obed ni nya drop ji along Nyerere Road karkae. Mano wang'ayo magibo konyogo Uhuru Market mondo wabed gi customer seche duto te ka bende jo matatu sector beringe wang'ayoni. E seche gi makoro lokruok chako neno e chirono, geno koro nitie ni odiochieng' chiro maduong' mar loko e Uhuru Business Park kaka oseyangi ni biro bedo chieng' tich abich ka tich abich. Dongruok e yor uso e chirono biro medore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Dorcas Mungai kod Mercy Kemuma e joloch matinende mag tugo mar Skiza Chapa. Ji ariyogo noloyo $50,000 moro ka moro ne giyudo thuolo mar neno kendo lalore gi jawer mar Injili Wycliffe Oruko e studio magwa mag Royal Media Services. Skiza Chapa geto bero ngima mar jower kendo tudo gi jowera gi. Nyaka sani joloch 140 mapile ka pile oseyudore ka 4 bende oseloyo e piem ma juma ka juma. Joloch mar bilion 1 ibiro yangi e giko mar tugo. Mondo tugi Skiza Chapa di star 487 star 3#. Asante. Asante. Pesa ndio hii hapa na iko. Unafonyesha star 487*3#. Napata pesa. Na unapata pesa. Dorcas nyumbani ni wapi? Wetu ni Mwingi. Lakini nakaa Nairobi. Okay. Wale wa Mwingi nyumbani wanajua kama umepata pesa? Wanajua. Wajajua? Waambie umepata hela siku ya leo. Hiyo anene na pesa waache wote tebuzu wakiondo mweta. Kila mtu ashinda. Weka nini? Nikaweka card credit ya 10 bob. Yes. Nikasema wacha leo nijaribu. Niona kama Mungu atafungua njia. Nikasikia ninapigwa simu na Skiza Chapa. Hata nilifurahi. Tim skund secondary ma All Saints Embu magin joloch tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni e tuke mag skunde secondary osechako timo ikruok margi motelo ne tugo mag pinje Afrika ma ugwe ma ibiro bagi dwe mar 8 higani e piny mar Uganda. All Saints Embu noloyo tim mar Butula Boys points 12-10 e tuke mag skunde secondary tam mokwongo mane obagi e skund secondary ma Machakos Boys County ma Machakos. Yeah, we are having some changes here and there that didn't work towards, but it's not that much that we are changing, but it's just increasing what we had, eating more of gym and getting the boys
focused to go and win in Uganda Mbale, where we are taking our East African games, and I think we'll take a game at a time, because we say always a game at a time, and we'll focus all the way to represent our country well. Komiti matayo tuke mag Olympic nok Kenya koni gidhi nyime kod ikruok makare mar neno ni jo Kenya obedo joloch e piem mag Olympics mabiro timore boma ma Paris e piny mar Ufaransa dwe mar 8 higani. Jagoro mar komitino Francis Mutuku koni ne gin kod geno mar tero jo Kenya 100 e piemno, to kata kamano kwanno sani osechopo 80 ni mar nitiere piem mamoko ma pod dhi nyime mageto chopo e Olympics. Seamlessly, and we want opportunity. This is the second time experience was athletes get to start on trust the village, and they'll be cut out for law or profit because of this. We'll be able to assure our members of parliament that preparations have been going on, but also told them that in future we need more funding to be able to prepare them much early. We've been able to say that we made all the logistical arrangements of Team Kenya to participate, and if they were to go to Paris tomorrow, everything will be in place, making sure that we give them team the pride that is required and that is necessary. Na ile ya muhimu ni kwamba kwa wananchi wote wa Kenya tunataka kuhakikishia ile kitu tunaifanya ni tunafanya kazi ili kuhakikisha wana michezo wetu wawe na kila kitu ambayo wanahitaji ili waweze kuenda kufanikisha kazi yao wakati ya michezo katika Olimpiki ile tunaenda huko Ufaransa. Bas mane kama we chenro mar oimore Charles Owino gi Edio Kech nitiere kai seneta ma Migori wadhi go mbaka mar tungni mantiere UDA koduogo bang' dakika matin. Skiza chapa ushinde. Jina naitwa Elizabeth Wedimo, nimetoka Githurai na nilicheza mchezo star 487 star 3 hash, nikaambiwa nichague nyimbo moja na nikachagua, nikapigiwa simu, nikaambiwa mimi ndo mshindi wa 50k. Nilidhania si ukweli, kumbe ni ukweli mtupu. Skiza chapa ni ukweli, naweza ambia watu wa Githurai wacheze ili washinde. Skiza chapa ushinde. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. In the battle against pests, it's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Gocho mar paro en keto maino e fwenyo matut kaka ng'ato winjo. Gik mokaloe kod kata mana kaka otimore. Magi timo gi thoro mar neno ni oyud lokruok makare. Malingling mag ng'eyo e wi ngima mar paro. Okelni kod Royal Media Services. We care. Mabiro tich abich ni eng'e jothumbe wa. Nuse nyathi Kisumu, ukiunge nyathi ajeni, sauti na luoro piny. Kikiwe mokineno sigand jathum Alusi Tibim. Atita natiyo gik mang'eny. Kacha kod adhi kaka bouncer. E gate ka oko kae ndi an gi machine cha scan iting'ang'o. E chenro mar ng'e jothumbe wa, tich abich ni chakre sari okinyi e Ramogi TV kitai gi Solomon Tito Kafaya. Kick by chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch software developer gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile.
ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo ka ginyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyaka Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. Koro wachako buch jopiny ka mwagoyo mbaka mar weche mosebedo katimore mag siasa pacho kaendi. Honorable Eddie Oketch ni kodwa ka, Senator ma Migori. Erokamano ahinya kuom sechegi. To gi Charles Owino men kanyo UDA. Erokamano ahinya. Charles, abiro chako kodi. Ni ntiere ka seche mwonogo mbaka mar UDA. UDA okethore kosi kethe gi oko. Koso be oena kare. Mokwongo wachna mabedo ja UDA ni lit ni moloyo sabana to dogin jakanyo ma UDA. Koso gin jakanyo. Adwa ni mondo imiya prominence moro mopogre gi UDA. Okay. Ni an jakom mar school. Mipuonje weche mag lando e television. Mag lendo e television. To sani to in kaka jakanyo mar UDA. Kendo mag lendo e radio. Kendo mag ndiko e gaset. Okamano. So un wachna mar UDA ni emuketo mbele to tija ma sirkal omiya maduong' ni to kudwa wa. In jakanyo mar UDA kosi gin jakanyo mar UDA. Kwanza an jakom ma Kojolo mar UDA ma Siaya County. Erokamano. Koro kanyo watieko. Koro gimokethre e UDA onge. En liech maduong' ma ji laro. Ng'ato dwa nomak ite, ng'ato dwa nomak tiende, ng'ato dwa nomak wiye. Again, is political parties mawagi podo kanyal call gi ideological parties as such, because ideological parties would mean the parties gi nigi certain principles and certain beliefs. For example, kidi America kingeo Democratic Party, engeo Republican Party, gin gi certain ideologies ma jomo believe in them follow. Kata kidhi Labour Party in UK and Conservative. Tino muna be kagin mana majorly two major parties. To ma inwango ni kawuono ng'ato jatiene, kiny en ja Jubilee, Oruya en keja en ja UDA. Same applies to the political parties moko ka. Kiny ng'ato ja Ford Kenya, kiny en ja NDP. Koro policy onge, gina vehicles ma ji tiyogo for
short distance. But UDA is the ruling party. To kind ruling party, and ruling party man called coalitions. Gin certain other smaller parties ma gitiyogo. For example, UDA nigi Ford Kenya, UDA nigi ANC. Are you getting me? To call other smaller parties. To can you be any other interest? Because one called political kingpins. One gi Central Province, one gi Rift Valley Province. Gine million major shareholders. One small tributaries ma ochugore in the main party. So nitie gik ma ji ng'iyo mbele, nitie election mabiro 2027 as to wabro chako bedo gik miluongo ni succession wars. Ng'ano mabro take over from President Ruto. So ng'ato kaka jalup president en ng'ama ineno ni machiegni gi kom mar ker. To jalup president bende Central Province osebete sirkal kuom higni 35. Kenyatta maduong' nobedo higni 15, Kenyatta mar ariyo obedo higni 10, Kibaki obedo higni 10, mano higni 35. To king'iyo siasa mag jo Africa en ni sama une sirkal to ubedo gi huge shares kendo ubedo gi mwandu. Ok ni wan luo wakia timo ohala. En mana ni yudo opportunity mar ohala ka in jo opposition gi ng'ama nie sirkal opogore. Mondo inwang' kata mana ni koro wach ni nitie allocation mar sukari mikelo Kenya kama Brazil, ni to koro kech ma ja ODM ni koro nwang' allocation. It's almost impossible. Okecho kamano. Nwach ok in jang'owa, ok in ja sirkal. To mano ok en gima ber. No, ok en gima ber. But mano en siasa. Gik moko winjo ka ji wacho ni shares gi. They are just true. Iwinja. Omiyo sani tungni manie UDA mar shares kosen mar ohala. No. Gima timore en ni nitie so many things. Nitie ji laro weche mag succession mabiro mbele ka. Ni ere kaka nya yudo ji mang'eny manyalo konya. Ji be laro mwandu. Ere kaka nyalo loso mwandu manyalo tiyogo in future. Ji be ng'iyo ni ma e party ma pod biro rule in the next 10 years. Ere kaka nyalo place myself a position manyalo dictate certain things mondo alos mwandu. Because inwang'o ni siasa, dieri definition mar siasa en yudo telo. Kiseyudo telo, titiyo gi telo no to accumulate wealth. Titiyo gi wealth no to retain that particular power. Mane gima timre wach siasa ka. Adieri mar siasa tin. Kora nyalo wacho ni gik mineno matimre UDA go gin competition. So chimo kinya wacho ni gin healthy for joma bro succeed e competition go. To bendo nyalo bedo unhealthy for ng'ama ok bi succeed ang'owa e competition. So siasa mathurwa ka joma osebedo gi power gi inwang'o ka gin gi mwandu moloyo joma pok obedo gi power. At the moment min gi mwandu inwang'o ka in kod advantage. Ineno kech ni ok en ni en senator no thin. Nitie mwandu moro manokalo around him at one point. Neneno ka nodum gi ndege kothago chilo ndalo cha. Inya dum gi ndege kionge mwandu. So nitie mbesene mabe nyalo. To lwetgi ni nono. Koro gineno kech ka dum to gipemo. Koro mwandu no is very important. Kata gimineno kokucho diowago ka ahinya ma okidono mokwawuoni. En ni ne giloso mwandu mang'eny motimre nade moloyowa. Koro wan go kech ne wabet kacha ne wago mbekni moko. Maparo ni kwa wuok kata wadhi tiyo. Kidwa okech. Ini neno nang'o ang'o madhi mbele kom mar siasa ka. Mokwongo Trevor Amos joka nyanam. En odiochieng' maber ma hayo miyowa. Mwachako duondo watwag wadwa mawino kaachiel koda in bende Trevor. Awinjo ka wino wuoyo. To an aluwo siasa kaluwore gik matimore e piny mangima. Kendo achako aluwe kendo kaluwore gi gik matimore e pinywa kaendi. Nyocha machiegni kaendi jatend Mungiki miluongo ni Ndura Waruinge ma en kazino endo mar Maina Njenga nyocha wacho ni nitie lweny mabiro kaendi matek kabisa e kindgi gi kabila moro. Manyiso ni en gima osebedo e pachgi kaka oganda. To king'iyo maber king'iyo kaka siasa wachal, UDA ok omuoch sani. UDA nomuoch chon sawasawa kaluwore gi statement mane Ndura wacho no endo. Nikech inyalo paro kane iyiero ng'ano endo masano ni jalup mar rais
ma siasa tema sani wawacho Kenya kaendi en wach mabiro kaka tonge magoye ng'eny to jogene bende bayo tong kuonde moko mana pane siasa matimore sani. Iyudo ka jomoko wacho no we thago ji koni ka jomosiepe ma president kata ker to jogo eko ma lange bende duokore kodgi. Kani yiero deputy president, Owino nyalo paro ni ne nitiere lweny matek ahinya e got malo. Lweny no endo ne nitiere kind deputy president kaachiel gi jatelo endo miluongo ni Kindiki. Ne lweny maratego ma niyudo ka jotelo mang'eny ne support Kindiki, jotelo matin ne support deputy mar ker. To inyalo paro kata chieng' mane yiero deputy mar ker no endo, Kindiki nokodhi e meeting no endo. Inyalo paro historia marwa. Wachako wang'iyo fast forward ka gisekawo telo, ka koro iwacho ni iyiero Secretary General mar UDA. Secretary General mar UDA ne miyono maendo mane ae got miluongo ni Veronica Maina. Mano tiyo matek ahinya maratego ma e pach oganda gi gipone gima ne kelo telo no endo. To kane ogik ma kotelo osekaw, tino ka sirikal kanyo endo, ker mar piny nodhi mapiyo piyo moloko Secretary General mar party no endo. Ma kawuono wasomo barupe kani paro barua ma kawuono wanondiki cha. Barua no endo ne ok ondike gi Secretary General, no ndike gi ker. Tinya paro kan yiero Malala kaka Secretary General mar jo UDA ne jogo eko ma jogot nong'ur. Anyalo paro ka statement endo mar governor Manyeri ne en wach no malit ahinya. To kawuono bende governor Manyeri ne gi wach malit ahinya. Koma sini ineno UDA ni owadwa ma Owino ng'e no siepna kabisa. Noa kode mabor kane entiere ng'eno setie sirikal mang'eny kabisa hapa ni higni modhuro madwaro mag eka ka en mana sirikal. To nanyiso Owino no Owino sani endi wechego eko mag donje sirikal gi eki adiri mantie no Owino gini gilange joma neno Nyanza ka endi mang'eny ka donje sirikal gi eki gidonjo nikech philosophy ma Owino wacho sani. Owino wacho ni ya definition mar siasa kata tie siasa en ni siasa en donje e od sirikal, kese kao sirikal tiyako kecho accumulation of wealth en primitive accumulation of wealth tiende ni yako. Lakini wan kuma nwasome nopuonjwa ni ya siasa tiende ni ya en kaka I make decisions en ng'ano endo ma yudo mwandu no yude nang'o tiyude nikech ang'o timiye ng'a timiye go sadi timiye go nikech shida mane mondo logo ang'o. Emomiyo ka jomoko ne wacho chon ni sirikal iloso mondo mi orit ngima dhano gi mwandu dhano, property and life. To ineno jowa ma ineno donjo sirikal gidonjo because of wrong philosophy. Kendo giywak Owino gini wuoyo TV kaka buonjo. Kendo to kana gidonjo to ne gidonjo kana nitie ng'at achiel maketo gi ji ariyo moko maketo gi karombe mag joko mulo gidonjo ronja to ka giwuoyo TV kama to ginyiero. To ka Owino wuok ka gilange maneno Nyanza ka giywak ambulance ma wuok Kibos giywak nikech gidonjo kacha chande to giyudo ka gido bedo boi kata misumbni kech gidhi kacha chande maonge philosophy gidhi nikech trauma ma gin go ne joluo osebedo oko mar koyo mang'eny nyaka wayud independence nyaka sani, which is true. Nyaka wayud independence pok wabedo president, pok wabedo e kombe mamalo go eko. Koro gi feel ni nitiere ng'amo kawo responsibility mar joluo momono joluo bedo president. Koro gi feel ni gimbe gidonj kacha chande gilose otonglo mo matin, gilos mwandu moro matin mondo gimbe gichal gi joka. Maiso nitie gima gi admire wealth mag joka kande. To the truth en ni ka gidonjo kacha chande to gido road block oko no ka koro Gachagua ni be koro yudo ni endi en ni power. To koro kare road block ni ng'ama kete nikech Gachagua ema ji paro ni en jakanyo. Gachagua ke jakanyo no. Sari endi road block no endo sirikal ni no lose gi communities ariyo. Tadwa nyisi by next year ubudong community adi. To by 2027 ubudong ng'atadi. Ng'atachiel ma osiep na ma Owino ng'eyo ni the greed nikech joma donje power sani ma osebedo power ni mang'eny. Philosophy gi en ga ni gidhi to gi timo primitive accumulation of wealth. No ko dimbaka kata maro Oginga Odinga. Ni ang'o momiyo kane Kenyatta odong e power. What did Kenyatta do? Kenyatta notimo wach mar yako sirikal. Wach mar primitive accumulation.
koro gini ndimo ji te kopo gidonjogo koro mondo mi ilok oganda wa tilok Kenya ok nyadhi gi the same philosophy ni donjo kacha ne mondo imbi yaki mondo kise yako koro ichak compete gini owino gini en lweny mar ukabila kose en lweny mar ohala kapok wadhi e lweny mar ukabila kata mar ohala gima dwa nyiso Okech an akia nyiso mang'o Okech king'iyo history marwa ji osebet kadonjo in government with different strategies. King'iyo ndalo mane Moi oduogo 1992 Jaramogi gini mane nigi very strong philosophy and manoseneno a lot of transition from kagiwuok ukoloni magi form government gi Kenyatta magi part ways ma Kenyatta tho ma Moi obiro nineno ka ene mano kwongo dio join eno gibiro gi Ford Kenya to Moi oduogo gi KANU tineno ka 92 93 odhi mo join Moi mowacho ni Moi ni you can see far ok no dhi kuro to go and steal gima he's trying to promote some of us no some of us adano lero na samwadhi to wadhi da unje bodo winjre no I give you time no biro mo donjo e sirkal he had some vision momiyo no donjo e sirkal kano tho to wuode majakom kano duogo 97 no dhi mo join Moi kano join Moi no join Moi with a strategy masama ne giwuok 2002 to nomiyo osebedo gi some trust gi Saitoti gini gi Mudi Awori gini magi break through magi yombo candidate mar Moi through Kibaki kane gidhi gi form government gichako gibedo gi challenges then jolango mane osebet e sirkal in 2007 no biro mo join Raila magi fight magi yombo Kibaki you know what happened man is history magi end up wabedo gi violence mwadhi e sirkal mar Obar nyocha kendo after 2017 election Raila again was in opposition oduogo bedi handshake gi Uhuru no kodhi gi iye no kodhi for accumulation of wealth mowacho no but basically kata mana sani as we speak jo community wa ni opposition and ni neno ka president masani wacho no mako lwet jakom mondo ensure ni jakom odhi i AU iwinja an gima nyalo nyiso Okech ni okwanie philosophers mag fighting corruption iwinjo gima nyaka watim en waseyuak severally nwach inya bedo ng'ama riek ng'ama ber to ka joma richo ema nigi mwandu and joma richo ema nigi power to rieko ni kata berni no becomes nothing again wabro discuss about finance bill the moment ma jomoko osehingo gi numbers ibro gaga koko kadhiang mago kadhiang magine kagine kogwal mago koke pi tok nyal tamo dhiang timre nadi modho omiyo wan go opportunity sani as a community nitie gik moko ripo wach e wang jowi ka wan gi opportunity ni sama jo Mount Kenya okeno Kuyu kende wan gi jo Embu wan gi jo Meru sami neno ka gidhi mondo gibed together jo ka jomoko nyiero ni ni Gachagua no nyale na Kebro wite magi gina jomar playing politics wabende ma en opportunity marwa mondo wa join up hands gi other Nilots kind issue of camps wa join hands gi Lango wa join hands gi Masai wa join hands gi Samburu gini reason momiyo awacho mano en ni one alone kaka joluo we cannot make it up there
kokwa join hands. And history marwa okech nyiso ania ni kuom communities ma Kenya kalang'o kende mosegonwa kura 100% in 2007. Jomoko gi osebet ka gonwa kura to gigonwa mana kura 50%, obed Baloya 60%, obed jo Coast, obed jo Northeastern. To kionge gi pesa okech kata in miwuoyo kae okin kae ni jaber ahinya kati somo molombe senite no nitie pesa moro mana nenigo kikompete go chilo okinya haya ndege kionge pesa so kinya wuondo japiny ni wan wadhi adhiya ni nitie gimo milongo ni primitive accumulation of wealth mano ni it's time to be discussed and gima dwaro en ni we must have wealth and gimi wacho ni some of us okwadhi e UDA kwadhier some of us wan gi pesa mologre jo UDA. The only thing any sometimes opportunity mar timo hala inya kata bedo gi pesa to sirkal e wuon pesa omiyo anyalo mana wacho ni gimoro ma joluo dwa keto ji ni gin gi riek molojo moko kendo gin ma ginyalo fight issues mag democracy kati independence ochopo Arwin Skodhek e advocate mar Mau Jathurwa end up otho ng'at mochung ne weche mag workers ne en Tom Mboya. Are you getting me? Kwa chopo multi-party democracy wane mwa fight the multi-party democracy molo jite kanyocha wachope wach ma devolution wane mwa fight ne wach devolution motimre nadi molo jite maini neno ni sani kuro saoro ma opposition odonje sirikal wan an gima wacho opposition te ana wacho ni wan as a community nyaka wadonj e sirikal ingeno kech ni is young and okech ni nigi opportunity mar even bedo president because king'iyo sani joma ni kata mane bunge Thurwa he could be even the youngest iwinjo kech to kibi bedo president ki demonstrate ndara akili moro matin mani somo go midhigo US cha milogo jomoko cha adwa ni mondo kuri ti kode at this point mondo wan wakonyu we are older than you I'll be happy kan dalana kama do chai gi nyikwaya mang'eni will be good children taneni kirito pinyni kendo gik motimore maricho gi correct and gima surprise ni seche moko king'iyo kata mana discussion mag ji tinwang'o ka even jowa moko mar very intelligent mosemi kata mana positions wachingen ng'ato kaka governor wan gi two levels of government county and national government omiyo governor en president marwa king'iyo jowa kata mosebedo governor kitemo ng'iyo that intelligence nito gi pesa matin ma giyudo no gitimo gang'o to inwang'o ka you are lost so gima wacho en ni ng'ato kako kech ma is still very young adwa advise ni we need to find a formula mwanyalo bet go in government sirikal kata mana Gachagua makuru wacho ni ne nitie lwenye kinde kod Kindiki gima nopogo gi en ng'at moro ne nigi pesa molo wadgi so ng'ama ne nigi pesa noyudo deputy president ng'ama ne nigi akili gibedo professor mar law nodo okiti gima Charles wacho ni akia ni biwinje yo matut ni kata obedo mane wadwaro kao telo kaka jo Uganda pod nyaka wariwre gi jomoko to sani kuro mano ke gima wa Charles wacho ini winjo to waseriwre gi ji mang'eny chama mantiere mar ODM en chama no endo moriwre gi ji mang'eny e piny mangima gima Charles wacho en niya odwaro ni mondo mi watem walos mwandu kaka jo Kanyana wadonje sirkal lenga wawati donga kana lenga loso mwande street awinjo Charles wuoyo for 10 minutes koro wawa anyise ka winje kaso kaponi na wache marasho osiepna no in ng'ama riek koro winjo Charles wacho ni Charles wacho ni joluo nyaka los mwandu eka wakaw telo to mondo walos mwandu ni endi wanyalo sema kwa bedo e sirikal kata mantiere sani eka ngima dang lokre kwa se loso mwandu no ko wanyalo tiyo kode e kaw power. I got it very simple kamano. Kama differ gi Charles en ni mwandu ok lose sirikal kende namba 1 to namba 2 owuoyo gi miluongo ni accumulation kizungu mo bala accumulation ne mate moloko ne jowa masa modi poko ko winjo maber ni kizungu mo accumulation no endo en paro mo ma jomoko osebedo go Kenya ka endi ni ya mondo mi idhi mbele
donje sirikali yake accumulation mana kaka winje I might be wrong inyalo loko ne jo tamba loko ne jo kaka pare ni accumulation en a standard practice moseneno e all governments wanene kata mana Uganda iwinjo wanene gi ngato ni Mobutu Sese Seko Zaire ka Mobutu Sese Seko modonje power moyako pinyno moloko obedo gi mono makoji gore pinyno nyaka wuono kibedo gi paro moni sirikal en kamidhie mondo midhi yaki namba chiel en ni kichopo kanyo tichako yako onge kaka yako no konyo jo umi pa ni boloso no endo en ngada chiel ma yake modhi ne bundie emino ka kidhi kaka Queen Charles kata kidhi kaka ko ni wuto mowuok Nyanza modonje sirikal masani wacho ni ko gido sirikal gin gi mor mone gi yako gini endi ibedo misumba kata slave mano oko kata mbaka kanyendo ni you become the slave of ngamani e power no endo kaso koro jo bedo ni gidhier makoro kata ma right mar gi ongego no oko mbaka gi Charles Agiri by the way ka wantibe ka chande mo wacho ni sani ndi kiwuok idhi dala wa Nyanza sani ntijo moko ma ni gidhier moro makata kidhi ni oko de mbaka Charles no oko mbaka ni kodi kidhi ni kode mbaka timi ti inyise ni Adam na oko di mbaka kaka wanyalo chako loso kata mana njugu moro yusi kata mana yor kungo moro mondo mi los pesa idhi kama to ko biwinjo wach dino oyudo mondo mi siling 100 mondo dhi tiende ni right mwere kaka dhano ose lose nikech poverty ma entiere gocha koro formula mo wuoye kaindi en ni formula mane mademi walos mwandu to wan kaka jo ODM we believe ni onge kaka formula ni nyabiro ni in ka jomoko yako sirikal tineno ni we awach di timbe na mabeyo matimo wako Uganda gi justice mabilive gi mabilive agbol pi ada ya kod gi aboloso gi banga nikech kwa wacha dieri sama wantire ka ndi Charles nikech sacrifices mana joma chaka ogingo dingo otimo nikech sacrifices kaka manaja komo timo the Luo as a community are better off maloyo kaka ne gintiere 1963 to bende piny mar Kenya ni endi is better off maloyo mar kaka ne nitie 1963 ado mi kuom example watch mar devolution masani okel ka endi ni endi tero pesa e kor gwenge masani endi gwenge ma Nyanza kende yudo almost 320 billion nikech sani endi wan kata manyoro mano 340 billion in the 5 years term kana mo di confuse ni awache ni within a year nikech nyoro kana team edition committee mano wagolo pesa ma county zero from 385 billion mochopo billion 400 pesa go eko nyalo bedo ni gidhi kor gwenge wato matin ma dhi development lakini the fact ni gidhi kendo gindiko ji kor gwenge wa ngima ji o change to devolution no endo no go kel by accumulation of wealth no kel ni Raila Odinga no sirikal no dio yake no ko kel ni jomoro biro mbele wa mano gore ne gigi eki odhi moyako kane paro 1990s osirna ma Charles nintire buche mano kinyal goyo kata mbekni mano kinyal goyo kata wache mano kinyal wacho e wang piny endi maji progress mago wawinjo mbekni gi eki to gigo eko olokore piny masani endi wajago mbekni moko momiyo piny odhi kumopogore ma sani endi piny is better off nikech jogo eko ma ochung ratiro mar oganda duto te e piny mangima to koro katieko wawatieka endi gimogi mada wacho en kidhi e sirikal ni dhi yako nyaki penj ni ang'o momiyo joma ne sirikal go yeko giyako nikech gikawo osuru kuom japiny ka gisekawo osuru kuom japiny monego bed ni gitimo go development ok gitim go development go eko nikech jo achiel ariyo moko adek moko kawe mano wacho kacha na accountability chan ma onge accountability mar ang'owa mar pesa ma jopiny mitiyogo ineno koro yudo ka inyruok mar ng'ata e piny ka kidak sani Kenya ko gik kuma kidhi kata Migori kuma nitie Migori is almost about 60% Luos 40% ma jodak Migori nitie Okuyu nitiere Jalang'o iye nitie ja Somalia iye nitie ja Kuria iye nitiere ja Bandu iye onge bi wacho ni Nyanza no endo en kar joluo kende to nitiere kata joluo bende modak Nairobi ka modak Central modak to gombaka ni sirikal jomoko yake jomoko tiyo gi tenders manono magiketo kembni maonge koro wambo wadhi uru wanywanre igi waduoga ne mbaka mar duond buche ma wago sani ni seche ma jatend piny Kenya Gachagua wacho ni ati ji ok onego bed ni dhi masawa dhi pango siasa makuro
Nyahururu to Oscar Sudi bende duoke ni seche miwuoyo kamano no to in e constituency mar ng'ato. Jatend piny ni kare mar kwero ji ni mondo kik wuog dhi pango siasa kamoro nono koso mane makelo pogruok. An ing'eni Okech is confusing me. Mar community wa and ber jowa odhier onyalo manipulate. I don't know because today let me ask you kikao msachi mikano itiyo go maber mikane is it accumulation? It is not. Are you accumulating money? It's not necessarily accumulation. Not necessarily, but it is. It's not. Anyway, inyalo define in your own way. No, I don't pay you. I don't pay you money build up kakede. Isebe de serikali gini. Mang'eny, karibu 30 years. 30 years. Yes. Osekonyo joluga no. And gima business yes, to us in building. Yes. This one here, because I've been in serikali, there is a number of things kama no serikali ni predict kama this kind of work. Even other problem gimoro kaka mane udhi utimo Leunda Beach. Yes. Leunda Beach group mari Leunda Beach Giruto. In the context, if we enter into government, we will be able to build our community. Give the Leunda Magi make decision. Maybe the lost Leunda. I really make a call. My central South. I go to the Pioneer. Okay, I will answer you. When he says accumulation in the government, I'll answer you. As a constable, up to the time I work as Assistant Inspector General, and one as a person from my life changed as a person. And Joma Nadogo, I was brought up in it. And I managed to take his children to school. And go ahead in a man say Mandikeji as a person. Because in Eo, wealth is not just about the big things that you do. Exactly. Because in Eo, even a GDP of a country, kataka inimanagi factory mari miloses karinguru. There's tax you pay. Kati bedo managi hardware mari nitie jomindike. Are you getting me? Kati bedo managi puothi mipuro. Every person nigi level mare motime gire. Kata mana nyithindo mwasetere school. Kata mana neighbors and others, by the virtue of what we have. There are things they have. Apart from that, kitie serikal inigi role mari committee kakawanti you are in maintenance of law and order. There's a way me contribute as an individual. Gima dwanyisi ni king'iyo kata mana jakom marwa Raila Odinga kano donje siasa 1992. If you look at what he owned, you may find at this time maybe no kata mana ot mamare moseng'iewo gi pesane. If you look at him today, the wealth, let's call it limited. Are you getting me? But that influence in a particular place, meaning, when run away from that reality, parliament, of Ngatoka, MP Mara Uchieng, Naigiri. When they came to that time, if you look at them today, 15 years after being there, their life has been better off. They have also done some work from wherever they are.
Omiyo kata kama di kata mani developed countries, di kata mana America. Inwangoni ka Democrat Republicans. You find Tibro Nwango gin developed. Ibo Nwango ni sama I want to take an example mar Obama's government. Inwango ka the green energy and so on and so forth. And Gima was put so much a lot of money in it. Some Republic Gidu over time, Gima Joka Timo, Mondo Gichu, Gitim Margi. For example, Republicans always favor war many a times compared to Democrats. Because in the process of doing these things, nitie businesses. Work maji yudo. Omiyo kawa lungo we were paying, we want to deny this. So it reality is completely different. Katamana government. Ngiyo kakano sago. Ibaga yombeta. Sasa mani yombeta. Sebedegini igni Pradega Beach, Jolango sebedegini igni Pradega. Iwe about Gimane president promise. Mapote. Nyakiri ya. No promise gidwe mane. Ingamoka. Yes. So, Koroki Banyaki team, Yaki Penjinia, promise, budget. Just a minute. I don't give out training. Give out training. Okinya options. Sani. I can't Gimadwa ni nyakingeo kech. Kiki oppose to government for the sake of it. Nwach government ni be miyo de osara. Iwinjo. Ana bedo ng'ama ber kabisa. Nwach oversight ochilo. Sami 320 billion. Ang'o ma gisetimogo so far. Adwaro ni after 5 years wane ni to county governments otiyo maber moloyo ang'o. Koko your position man necessary ok bi konyo sani angeli way about the Maraila oditimango ang'o yiene mondo sirkal kawe otere da post mano wach aneno ka jomoko ma uwuondo jopiny ni un very strong nu oppose you will join without questioning Raila. You will say, yes, I know you. Because you are on that position at the expense of their pain. You can carry on. First of all, we know Nikitinitine very clear separation of power, nitigi moyi tibe odbura, anga macho sara njapi. Pam owe president mare ma ni gembe ke chama wana pesa sara ngum jopi. Chama in right magi. Kako sebede serikali chakre igapochiko gare abadek nyaka sani onyiso kaka kubede serikali kako seti maber ne en wuon
kaka ngima ne oselokore en owuon kaka gik moko osetimore ne en owuon. Otemo wuoyo kuom jakom ma bende odonjo e sirikal na koro wang'i gima Raila Odinga osetimo nyaka odonje sirikal gima Owino osetimo nikech ing'e ni paro moro ma Owino gi lang' mantie Nyanza moketo niya idonje sirikal mondo jino ne in iwuon no endo temo goyo niya idonje sirikal oganda di kendo in boyi machamo iye to kuro nun gi philosophy ma people modify you as a people to unyalo negotiate kaka oganda ne gino endo mabiro ne oganda ok mabiro ne in kaka Owino kata mana in kaka Ochanda kata mana kaka ma mineno ni grupo Owino ni endi kuom ranyisi Owino nyiso continuously to baba kapok bedo sirikal ma igno ngo Owino osebedo sirikal apani about 10 years ema baba bedo sirikal mwacho ni balongo matin mwezo ni kuom igni 32 22 baba ne onge sirikal kawuono counties ma Nyanza kimedo gi Nyamira ka Kisii nabali gigo milion 8.5 onava ni gitimo project moro ma wuoche biro nyaka ne step ma wuka e ya opinion ndo ka no ke contract mo ma okete 3 billion on the improve but Baba is not going to the accumulate more money here on lost money but gimata mo pokati en bachiel kwa komba ka Owino adwa kuwa kaka abra BBN Senate agenda manyako kitu en wan kaka joluo ideology mane mariwo wa mondo bedo gandadi achiel e gimoro achiel nikech jokuyu ma central kata bedo gi gore na gi gore echa nitie gima gitimo ni got eating osiepa got eating no ido ka igore chieng kaka nyola achiel giriwore kanyakla gi strategy kaka gidonjo kamoro achiel wach mar keyo oganda kinde ka kinde niya no Owino neno ni adek moko donjo sirikal odhi benefit ni endi is injurious to us Owino very important about Owino ye mano kano ndero bangi nobedo Migori nitiere gavana manobedo Kisumu nitiere gavana manobedo igaga ne giro 10 billion each nitiere gavana morito Nairobi ka ne giro 50 billion gingo ino gire wala kini sone moroja sirikal accumulation of ni endi monya ko yogi mora ni almost 300 billion igni par busi plegi ma okezo ni mango tax about Okay, Jack is a very intelligent boy.
to argue. Boy, wachini man. Okay. Argue kanga Mokodi school for his benefit. Or compare my position as a police constable, as a police inspector. TJ Marailo's team for many years under Prime Minister, and Ngami on their behalf. Mano, school. So he has fighting that come on that basis. Excuse me. I've never fought Jacob. Is it going to fight on that basis? Okay. And I've never Jacob. And for Jacob and what they look in what I want to tell, okay. And from my statement, we join government as a community, not as individuals. Tokwa debate out of government, New Education Senator Mamigori, and by the virtue of being senator, and under the party, and party mare, under common responsibility. There's no way Mukech government philosophy hold him. Even today, it is the Kenya and and that goodwill must continue. And that is why we are saying our community should join the government, and most important, not even Kuche as a community. Mondo wabedi apa enable mondo wa chop even that level presidency goes to presidency in 2007. And it's the only community man support. Government jokmani wa compete go manegino Kuche no realize ni joma momio tegno gin land. Difference between us and the land. About Mao Forest, but it was not necessary at that particular time. Mano. No cage. The Inyamate. Koki Bibinjo. That is up to you. Any senator, what the government who are will not help you. The community put on a bed but and Niki meeting money is any of your voters who need of community in what you do and sustain your position as TV nyithinde gi kwa TV winjo jogo sonya awe kaso siandana ni begin those frustration nikech adira dia mo wang nikech gini if we nigi philosophy mabi temo ambera sete mwadong na loko dongi embe temo madebe ni jo den bana kata senda mo bechu it's not right to be abusive. Excuse me. I have never I've the ballot. And I want to excuse me. I agree, guys. But if no cachopo in your pay.
sister me. But there's a moment ikibed ng'ama riambo adieri na ok ariambo jopinyo ng'eni chung iwinjo yes na chung gimo no ka chopo because I my facts but I have letter excuse me I'm not bitterness okinyal bedo ng'ama osomo exercise primitivity. It's okay. It's okay. It's wrong. It's okay. Yeah. Anyway. Aparo ni kipenjo wach mar ojende ni endi is a very en gima important nyaka goye mbaka wach mar ojende ni endi nikech jomatindo chutho gin teko mar oganda nikech samoro jomadongo ng'enygi ok samoro matin kuomgi samoro balo matin but ng'enygi gin rieko mar oganda koro ber ka jomatindo temo mondo mi bende odonji in position of power ginyalo contribute lakini kata kawacho kamano jomatindo go kobe ka biro to nitiere values moko ma an kaka Eddie and I've seen it with the way of ka integrity moro manyanga edigo kiko bede wa nini ke ine mikelo sene na masikani no ko sa ina wale kibaki na Kenya kano donjo e serikali loyo Ruto mantisa nini tinoka tuso moko manomiyo ya piny matin compared to ng'amatin kaka sanido kakuro sani ndika kama hiyo watu biti na taxes na usuru tena kabili kidogo ya meda oyai na bitu kari kasa sando me financial services yani kio pesa balance ni 100 ni dana ido kai tax litiri kendo kingiyo wach mtukni mainyeo ido kai sechiro tax ng'eny almost double amount mtoka kikele kai ni kendo ile chako ka pesa kuome gidongo ni assets tineni waweyo kuro kwa ka pesa pesa madonyo ne oganda wachako kao gigo eko magin go giwegi makao kitang kada jo pikipiki ga manyien ibo chaka ka birere tax sade marache idi siasa chomo kanye ojende kororo mondo tel koso ojende nyaka at one time tel kata mana sani Raila Gitobui Manyara Orengo at one point as late as 92 gine monelungo gini young tax now they have grown old. That's true. Life is not static. Life must move. Jo masani gin jo igni prareo in 20 years gin jo igni prangwen. In 40 years gin 60. Omiyo nyaka wachiwo opportunity mar jo matindo mondo grow. And gimati mre siasa eni wadwaro ni more young people mondo join politics mondo gilan. One more minute Kibaki could have matured and Kibaki no join at the age of 34 already no say bedu amose puonjarian osetimo his masters in economics kendo oseti kagikambi kaka Shell Uganda mobiro mobedo jagoro mar administrator mar party mar KANU mobedo minister mobedo vice president mobedo gi accumulated joma bedo harried people like Okech ko nyalo bet parliament in another 40 years ko bedo kata president obro nwango gik mineno manyisegi obo nwango some of them have become true and ok be very emotional about them. Now gima awacho en ni gimineno ka kelo tulo kata mane UDA some of it en fear ni jakom makoro biro e sirkal wadi AU there are chances ni ginyalo kelo
joluo. Ji mang'eny dwaro gimineno kokech wacho ni. Gidwaro ni mondo joluo bed out of government because joluo gi no. Mano excuse me. We no kind of. Awacho ni nitie ji Kenya ka nitie ji Kenya ka mok dwar ni mondo joluo bed e sirkal. Kata mano kuche ok nyal hero mondo wabed e sirkal. Nwacha believe ni wan moko wasetiyo kodgi, wang'eyo our capacity. Iwinja. And that is why adwaro no kech gini before the end of this 5 years. And I believe ni UDA or party mar Ruto or side mar Ruto gi jo ODM will be in a coalition. I believe that 100%. I am just praying that these things may happen or continue. And the moment boy in that coalition, Ibo Nangoka, Eddie will be very happy in it. Okay. Eddie and Kikubet rigid. Mailungo ni siasa. En gitugo mare. Biuru wa support jalangoni. Mondo wa miu platform. People like wa support medo suru rejo pay. Okay. What do you consider no? Just suru no pokati Iwi maberna ni cheng mababu fuli. Obro biro kakalia. Okay.